Tu Kenya Koramogi, Jotugo Mogi kamaga Team Kenya, no maolebo mama Miramas kama Team Kenya. Osebedo ka goyo tach ka gitimora ko motelo ne tuke mag Olympics mibiro bagi e boma ma Paris. Zedi Cherotich matugo tuke mag judo ka chiel gi kocha mare e jotugo mogik kano chopo Miramas milambo mar piny France ka obiro timora ko mare e boma ma Miramas kuom dala par kapok owuok kendo dhi boma ma Paris. Zedi jotugo mokwongo wuok Kenya kendo yuoro e tuke mag Olympics koting'o kada kotugo tugo mar judo. Jatugo mano yudo tiko nikech chunga mar jotuge listi kara chung mar jotuge listi lero ni obiro timo manyalore mar ting'o nying Kenya e tuke mag Olympics. Mimi wakati nilipata hiyo habari sikuamini, so hata mpaka leo sijaamini kama niko Olympics. Juu kuingia Olympics haikuange rahisi, so being the first female in judo to represent the country, I'm hoping to do my best. Wakenya watarejea mambo mazuri, since especially in judo. Judo ni sport ingine inakuanga imejificha, lakini we hope for the best. Yeah.